tema bende donjo wacho ni bende usuru wagolo kaka jo Kenya jok mondiko sara mago jo mwisho dwe bende king'iyo kata na payslip de mak dhogi to pod lwasi pod rach to tijego wacho ni osara en mana macha tidang'e dong juma mokadho iwacho ni month mokadho be mana waneno kata ka rates mag NSSF bende no medre e kind mamoko mheshimiwa kani mana de wach nang'o nikichune korune duondwa e od bura kacha NSSF aonge go problem nikech pesa ma ong'ad mokete NSSF eno pesa ma chieng' wuok e tich ti claim mana aonge go problem kama bede gi problem maduong' kabisa en pay as you earn en housing fund en SHA magi pesa ma onge kuma duogonie mago usuru ming'ado to dhi to nego bed ni usuru kong'ad to dhi at the end of the day ing'amo chulo usuru onego ine ber ma pesa no timoni kibiro nwang'o ka samoro ng'ato nyalo chungo ma bi e press kowacho ni odo chiwo example gi developed countries ni ng'ado usuru mang'eny ni ang'o miyo jo Kenya complain to ni gika kibi e developed countries go ibiro nwang'o ka education system is perfect transport system is perfect the hygiene of those towns and everybody is perfect yani you see what your tax is doing. How about Kenya? The transport system is dead. Now, one kakoro neno kada na SHA mo wacho ni. When you teach ma ing'ado, kata ka wudu kubuka dio hospital, onge abiro dhi thiedhi. Onge. Kichibiro ka in gi an gima wadwaro hospital mang'eny ahinya en outpatient services. Ma ok gichulo. Koro donando ka piny wacho ni gidhi bedo ka gichako chulo gope makamago kene subtende dima bendo osechula mok gichul koro ibiro nwang'o ka ong'adi pesa modhi e SHA to ok yud thieth sani ibiro nwang'o kaka koro housing levy ming'ado gi kani ng'ato kaka an every month achulo 30,000 to kidhi e chik ibiro ni an ok uyina yudo ot koro how is that my 30 helping me ok inyal kona ni ng'ada pesa ni mondo kony jok ma onge gi nyalo joma onge gi nyalo gi at the end of the day wane ma pod wacha gudu kuma wane bocha kwa fidgi onge kuma sirikal pidhe jogi wane mocha kudu pidho jogi koro sama idwa ng'ado kuma 30,000 every month onego bed ni an owuon ikuongo inyisa this 30 how is it going to help me karo ka nitie saving on that 30 odhi okony jomoko ga I don't have any problem but in a small way onego bed that 30 konya an owuon magolo this money machule like pay as you earn. Onego bed ni in owuon ming'adi this money. Nitie percentage my benefit ma ibiro nwang'o from pesa mong'adini. Kapok iwacho ni pesa ni bedo ni you are patriotic to the country. Onego bed patriotic ka you are also a sword of your life. Ngima ni nebe biro bi chulo pesa ni every month. To ka in you are not a sword of your safety and your life tigolo pesa. Ka kinyi toto. Koro gik ma wagolo ni usuru kuondegi usuru to wachula chula to nego bed usuru ni translate to some good thing to yourself ing'ama chule aparo ni mano paro maliw makidhi e hospital tiyudo yath